Aduoko ne Nyasaye maduong' erokamano thuolo mochako ochiwo kendo kawuono mondo awuo e wachne. Adwa ni mondo asom kowuok e Ruodhi mar ariyo o auchiel ae to abiro chako e abiriyo e wang'e to abiro chikra kamano kamano kadhi mondo wakony kamoro. We achak e abiriyo, auchiel ang' natiekgo. Abiriyo wang'e, ruodhi mar ariyo abiriyo wang'e. To Elisha nowacho niya, Winjuru wach Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye owacho niya, Kiny, kar sa ma kama, nengo atonga mar mogo mayom nobed otunglo achiel gi dhoranga otunglo achiel e dhoranga Samaria, kendo atonga ariyo mag shairi bende atonga achiel. Jaduong' lweny ma jangach ruoth nowacho niya, nowacho ne ng'at Nyasaye niya, bende gini ditimre adier kata da Ruoth Nyasaye yaw dirishni e polo? To nodwoke niya, Ibiro nene gi wang'i, to ok inichame. Noyudo ka jodhoho ang'wen obet e dhoranga Samaria. Ne gipenjore niya, Ere gima omiyo warito mondo watho ka? Kwadonjo e dala to kech ni kuno, wabiro tho. Kata kwamedo bet ka, pod wabiro mana tho. Ber wadog ni jo-Aram. Ka ging'wononwa, to wanabed mangima, to kata ka gidagi, bende watho. Omiyo kane chieng' osepodho, ne giwuok mondo gidhi kuma jo-Aram ojotie. To kata to, to kane gichopo e dho kambi, ne gipo ka onge kata ng'ato achiel kanyo, nimar Ruoth Nyasaye nosemiyo oganda lweny mag jo-Aram owinjo koko mar geche farese machalo oganda maduong', mi ne giwacho kendgi niya, Winjuru, ruodh Israel osewako ruodhi mag jo-Hiti gi mag jo-Misri mondo obi oked kodwa. Omiyo kar ang'ich welo ne giringo mondo gitony, ka giweyo hembegi gi farese kod kenjegi e kambi. Kuom mano, kane jodhoho ochopo e dho kambi, ne gidonjo e hema moro mi gichiemoe kendo gimethoe. Eka ne gipeyo fedha gi dhahabu kod lewni, mi gidhi gipando. Ne gidok kendo ne gipeyo mak mane nie hema machielo. Gigo bende ne gidhi gipando. Eka ne giwacho kindgi niya, Yawa, ok watim maber. Ma en odiechieng' mar mor, to wail waling' aling'a nade? Kwa galore kama nyaka piny oru, to wabiro neno masira. Omiyo koro wadhiuru mondo wanyis jood ruoth gima otimore. Mi ne gidhi gidok kendo ne giluongo jorit ranga dala ka giwachonigi niya, Nende wachopo e kambi, adwa nachak asom ka dida piny. Winjuru gima jo-Aram dwaro ni otimnwa. Ging'eyo ni wadenyo, omiyo gisewuok e kambi to gipondo mana e bungu, ka giparo ni gibiro makowa. Apako Nyasaye maduong'. Kata ka ridra piny 14 wacho niya, Dhiuru une gima otimore. Kuom mano ne giluwo jo-Aram nyaka aora Jordan. Gima adwa nawuoye matin mondo ing'e kata mondo wapuonjre momiyo asome malach mondo ibed kod winjo. O, oyudo ka kinde moro kech ne kecho matek e piny Israel. Piny Israel e kindeno nosebedo Kanaan kama gintie sani. To ka gir ng'wono, jonabi ne nitie kindeno machalo kaka Elisha mane wuoyo kod Nyasaye. To kane Nyasaye nigi wach manyalo nyiso ji, to ne luwo jonabi, to jonabi koro wach ni ji gima Nyasaye owacho nigi. Koro yudo ka kech nitie, ka kech ma rahuma, kech ma ok inyal yudo gimichamo. En kech mane gichamo nyaka nyithind ji, gichamo ji. Miwinjo ka ng'ato wacho ni ka nyathina ocham kawuono to modong' en mari kiny wachamo kiny. Ne en kech mane ichame nyaka oko mar akuru. Akuru kodhi oko to ikawo oko ne mane mitedo kendo imuode samoro kotwo. To mae en e kech ma be nikawo pien guguru. Pien guguru en pien ma ok onyong'. Pien dhiang' motwo oko to otwo ta to ok onyong'e. Koro ka wan gi tie gi pien monyong', pien monyong' en pien motwo kaeto chako swage mobedo mayom. Mano iluongo ni monyong' to ma to ne mar gugru motwo ta. Ni ikawe kaka otwono ting'ole matindo tindo tibide kod pi ta ichwake to ji chamo. Ei, to ma kech mane pek manade. To ang' ji oneno tho e wang'gi nikech gineno ka gima kejni onge geno, tho ema gineno ka gidhi tho. Kendo gineno ka onge gima ginyalo chamo. Ing'e ni kech ka nitie to ji dondore. Kendo nyaka joma tuo machalo mamiyo ji asara idwa mani mondo onegi. Teko oyudre jomoko ang'wen mar joradhoho mangima gi gidak gi Israel ne thung'o ruodhi mag pinyno gi jodak gi jogweng'gi. Omiyo ne giloso njama, giloso pera ka giwacho ni jogi ok wane kwadhi to wabwago ka, magi wadwa golo haraka kendo wadwa nego nikech onge gima gitimo to gin ema gimayowa chiemo matin mane wayudo. Koro jalni wagolo, jogi watieko. To ne giwinjo siri no, joradhoho ang'wen gi nowinjo siri to ng'ado bura e chunygi ni aa kapok jogi onego waringuru. Ne giringo gi tielo motimo pipa, ne giringo gi tielo madhuth remo kod tutu, ne giringo ka gineno ni tho onge mondo manegogi, ne giringo tho e lela mondo gidhi giyudre kumoro nono ka jo-Israel koro ok nengi. Sama ne gidhi kamano, ne gidhi ma gibet piny otieno. Oh, paro nochako biro nigi. Giwacho ni jowadwa, waneno ka kambi mar jo-Aram ma gin jasik Israel nie mbelewa. To jo-Aram gi thothne gin gi chiemo, wan ema chiemo tamowa. Donge dwadhi irgi? Wabed kata dhorangach ginewa. Dipo ka gibolonwa gik moko maricho modong', biskude mag jolweny. Dipo ka gioronwa kata mana nyama moketie mikebe monodong' mane gilweko, gikelwa wanang' kech kik negwa ka. To kata ka gijok, to mondo ginegwa. To oyudo ka kinde ma jogi pok owuok e piny Israel, janabi Elisha ka muya mar polo, much Nyasaye obiro ire mokoro wach mowacho niya, kiny kapok ochopo sama kama, apako Nyasaye maduong', apako roho mar unabi, apako roho makelo geno, apako roho ma kata ng'ato neno tho e wang'e to pod omiye geno. Elisha nowacho ni jo-Israel, bedu jochir, kiny sama kama mogo ma uneno kung'iewo pesa mang'eny kiny noduog nung'iewe siling'. To a jaduong' lweny moro mane ni kode e kambi okwer ni Elisha, kanyo tiriambo, kata polo yaw ma dirisni ma ol gik moko ka ok nyalore siling' akweri. Elisha gi dhoge mar unabi, janabi kowacho ni wach kata jayalo kowacho ni wach, we ka owacho no mayot. Nowacho ni jalni niya, osiepna, sama kiny ing'iewe siling', in kiny ok noyudi kingima, kiny ne to ok nicham. Awacho ni nono, Nyasaye ok pingi, Nyasaye nyalo duto. Gima ineno ni ok nyalre no, kuom Nyasaye nyalore. Iwacho ni Nyasaye nyalo riambo, pok oriambo. Kiny ok noyudi kingima, kata ine ni lemo wach, kiny oyudi ka in mayiti isetho. Apako Nyasaye maduong', gi Nyasaye kaw kuom yie. Onge reasoning e wach Nyasaye. Onge ni jowade bi wapor wach bi wakwa waparane. Onge. Kawe kaka ondike gi kaka owache. Kane ochopo dakika mogik, ka jo-Israel koro neno tho kech osebiro, yuwi ang'wen ka be oseng'ado bura. Jowadwa ok wabi tho. Eri jo-Aram odhi onegwa. Sama ne gichopo e piny Aram, kama Aram nokete kambigi mar lweny, Muma wacho niya, tiendgi kaka ne diko ka gidhi ji ang'wen, jo-Aram nong'eyo ni jo-Israel gi ruodhe osekawo pinje machalo kaka Misri gi Haiti, obiro mondo omonjgi e kambi. Apako Nyasaye maduong'. Ne giringo karang'ich welo tiende ni odhiambo kind sa 12:30 nyaka sa 1 ka chieng' chalo ka gima podho to pod ler nitie. Yowuoyi noringo, yowuoyi noringo gi bunde e lwetgi, noringo gi asere kod tong', ne giringo gi kuot kod okumba. Ka giringo gidhi, giparo ni jo-Israel osechopo gi farese obiro monjogi. Tie jomotimo apipa, Nyasaye oketo muocho piny ka tie faras. Ne giwe chiemo to gichamo. Japipo chamo chiemo mane jogi owe e kambi mometho, to paro ni jowadwa jothurwa nitie ma be wang'e kaka kech kayo. Wadwoko ripot gibi giting' chiemo. Ne gibiro ma chieng'ono kane piny ru to be cham noduogo siling achiel kaka Roho nowacho. Apako Yesu ochiero loth okeyo jo-Yahudi. Apako misinga mar lweny. Awinjo ka Roho kona awuo kodi e gine geno. Ka geno oserumo kata ji ochayi, ng'ama ting'o dala malo ok en ng'ama ji ogeno. Ji ang'wen gi no gin joma ocha, ocha mana kaka samoro ochayi, kata bura mar anyuola ok luongi miwuo, ati wuoyo in gang'o eh? Nyaka osiepeni oringi giwacho ni in baden Onge joma gombo ni nithoe mang'eny. Jomoko lorori nyaka dhoot kibiro. Moko kuodhi nyaka kama intie. Ata penji, donge ineno kosiepeni manyocha in go ma bet ne Nyasaye oting'o malo oweyi kichung' e sitej siling' 10 otami miidhgo mitoka ineno madharau adiera ere gima in go kata anyuolani tije mimiyi mondo itim sama ng'ato otho oromo ng'isi kama giketie eh? Ati ya Nairobi ok adagi Mombasa be yae gi Nakuru to ok ine ma kiteri e lunyo matumbo gi mon moti e tie achiel gichayo Nairobi no iwuoyi modonjo gi pesa iwinjo ma kidendo gi nyinge ma kisungu donge ineno ka kanyo dhaw chayi ging'e ni onge ipuonjo nyithindo jo klas 4 kata 5 tanyuol oseng'ado bura ah, bang' 8 idhi puonjgi gang'o pesa onge samoro isomo mana pi gi punde kichiem ji ochayi monyoni ma ka ng'ato tho e gweng' to in miwacho ni madi tho in baden nyaka di yuocheni onge gima ber minyalo kele kanyo adiera inyalo sol ji e wuoth to ng'ama soli onge nikech ionge go oh! Iseparo ni mondo itho onge dwoko ji ang'wen gi noringo tho Iseparo mondo idarie dalano, idhi kama chielo, mano ok dwoko. Nyasaye mawuoyo kuome nomiyo jogi teko to rwako tie faras e tie japipagi sama ne ginyono piny ka tiendgi wuok tutu ka gitimo kambi mar jo-Aram. Jo-Aram ne winjo mana tie farese. Nyasaye ni nomiyo gidonjo e kambi mar jo-Aram ma giyako mwandu ni jo-Israel. Chieng'ono eka jo-Israel nowuoro ni kara joma nyocha gichayo, ma nyocha gidwa nego, ma nyocha oringo tho, okelo chiemo ji chiemo. Awacho ni niya nyamera, kata ji ochayi monyoni piny ka dasta, rit kinde Nyasaye. Nyasaye dwaro ng'ama vumilia. Dala midakeno biro chiemo gi nyingi. Dala midakieno biro rwako lewni gi nyingi. Ywa Yesu koni Ruoth, miya abed dhano ei oganda, we achiem gi ruodhi, gola piny ma joma noyanya noluora, joma nochaya noluora, ginigol nyinge maricho mane gimiya mag dhier, gimifwadhi gi chandruok, to ginimiya nyinge mabeyo kaka ofisa, jatelo, ginilok nyingi. Nyasaye nomiyo joradho ang'wen oduoko geno e dala mar Israel. O chieng'ono ang'eyo kata ok ondiki, nomigi kom ma mbele ka tiendgi golo remo, onge ng'ama noringo. Ji ne ok ogombo negogi, ne gikelo resruok. Kisungu luongo ni hero. Jo-Israel noweyo chamo guguru. Jo-Israel noweyo chamo gi akuru. Jo-Israel noweyo chamo dhano nikech ji ang'wen moduoko geno. Nyasaye tiyo gi ng'ama ni piny. Nyasaye tiyo gi ng'ama ocha. Nyasaye tiyo gi ng'ama osego loko mondo odhi otho. Nyasaye tiyo gi ng'ama ojwang'. Kata sani dala miaeno ojwang'i, adier oweyi nyaka chuori ne tho. Ere yuori malimi kata mabiro mosi ojwang'i. Samoro iwacho niya, kane chuora ngima, ka yuocha ne biro mated nigi e oda ka, bang'e ka naseike, kata mana mang'iyo nachamo ang'onge. Oweyi mondo itho, oweyi mondo ilal, kata ng'ama dewo nyithindi onge. To samoro chuori to nopuonjo nyithindgi, we ywak, chuori notimo kare, odong' kar Nyasaye. Ibiro neno ka joma noyanyi, joma nogombo ni tho, kinde mane maler yogo maki, biro neno kiduogo ikonyogi. Rodho ang'wen okelo geno. Adwa nawachni niya, kapok idonjo e kambi mar jo-Aram, ne giamua mondo iyud gima idwaro. Dwaro kuamua, kisungu luongo ni risk. Nyaka iwuogi iwach ni kata atho, gima dwaro abiro yudo. Eri adhi, abiro muomo. Sama idwa kawo giri maber, chalo ng'ama oneno ka nyang' omako nyathine, obiro muomo gi nyang' nyaka e pi komayo nyathine. Gima ber biro bang' lweny. Winji gigi ma jachien omako. Kaw gi lweny. Amua. Kuna biro yoro. Daudi wuod Jesse. Ka Goliath ochung' e mbelene. No risk. No kora biro muomo. Kata ng'ani ger. Kata oratego. Osenego ji gana. Abiro chime tir. Kata an rawera. Kata onge experience mar lweny. Abiro chime tir. Joradho ang'wen. Ne ok gin jolweny. Ok ne gin jolweny. Ne gin joma tuo. To jolweny manigi asere, manigi tong' mar denda gi mar abaja noringogi ma gidhi kaka iyomyomno kaka ineno ni onge gono wasiki biro ringo te ka Nyasaye odoko jakori ka Nyasaye ochwaki jasikigo biro ringo kata ionge teko kata ionge pesa kata ionge rieko gibiro ringo te jo-Aram noringo gi gi lweny e lwetgi to giringo joradhoho Nyasaye kochwaki osiepna nyithindi biro somo Nyasaye kochwaki osiepna ibiro gedo Nyasaye kochwaki mama biro neno ng'wono nyako Nyasaye kodoko jakori ibiro nyuomi dichwo Nyasaye kodoko jakori ibiro yudo tich wedeo amua ka en risk to risk idonj kuom Nyasaye koda biro donjo kuom meja kuom jagalili kuom teko kuom nyalo kuom osiep Lazaro biro donjo kanyakwar obed abiro donjo kanyakwar ariti abiro donjo kuom kodhi mar Ibrahim gi Isaka abiro donjo kuom nyakwar Jakobo abiro donjo kuom wuod wuon polo abiro donjo kuom wiye otimo mula abiro donjo kuom wang'e otimo thole abiro donjo kuom jal ma kom duong'e duong' otimo teko abiro donjo duong' odog ni simba ma dhood Juda iamua kona abiro dhi chandruok ola tuo ola ji osechaya adhi ir Nyasaye ma kata okwato gi kudho nie mbelena abiro yoro adwaro konyruok kuom Nyasaye aol piny ni ola eri adhi adhi ir Nyasaye adhi ir Nyasaye adhi ir Nyasaye derruok ok en duoko madho sum ok en duoko dhi e ndara mondo mitoka ogweyi ok en duoko kawo panga mondo ing'ol ji ok en duoko duoko en dhi kuom Nyasaye madho kong'o mang'eny mondo ogol paro kuomi ok en duoko madho njaga gi ndawa mondo ogol paro mago ok duoko nikech kisemadhogi pochi duogo aduoga e pachi duoko en achiel joma nodhi irgi dhako mane oting'ne kidi e Johana aboro iwuoyo oting'o kidi dwa goyo dhako onge dwoko isembe kitere ir Yesu oseneno tho e wang'e ukoni nachim kune jowadwa kawuono oyuda rando adhi bedo wendo ng'a kar ochim kode Yesu ochim kode ng'wono ochim kode hera ochim kode thuon ochim kode chiel oh ochim kode ruodha ochim kode ng'at potolo ochim kode pend polo ochim kode Yesu ng'wono sama nochim kode Yesu Muma wacho niya kite mana nie lwet joka ema nolwar piny ne giwuoro ng'wono ma Yesu nigo kata ne gisomo chik chik orem ng'wono gi hera ema Nyasaye lando sama wuoye ni nitie jomoko ma piny osechayo piny osechayo piny oseyanyo Piny osewuoyo kuomgi marach. Kama ibeteno, kata igero ot, ji wacho ni biro mukore. Kata itero nyithindo sikul, ji nyaka wuoye. Adwa nalamni Nyasaye. Awinjo ka ng'wono. Roho mar polo osechima mondo alamni. Ine ng'wono. Bed gi yiewa. E nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Apako nyaloni mosiko. Rie badi kuom jal momako TV no. Nyasachwa osechaye. Kata ka en tich miye. Ohande odhi mbele. Nyasaye nyakono oseyany. Kaka ok nokende. Miye dichwo. Ma giriw arus giriemb mitoka. Nyasaye timne ng'wono. Dichwo ma somono mowacho ni gima osomo onge. Chwake. Otiek sikul odhi. Oyud tich olok dalagi. Jal matuo momako TV no. Chwat mane ochwadi 39 nochango tuochewa. Change. Apako Nyasaye maduong'. Par jaoda. Marcelina Piyo. Maroche kani Kabiria. Par Namos. Ma wuod Odera. Kani Kabiria kanyo. Parna JMC ma wuod Jakamwa. Kani Kabiria. Parna dichuogni chung'na kode. Nyasaye maduong'. Parna Vin ma wuod Ugenya. Kani Kabiria kanyo. Jehova timni ng'wono. Parna Nyasembo Wera ka nitie piny Kibera. Mama mochung' gi wachni. Iparna nyaka Alfred Otieno ma wuod Gem. Iparna nyaka Kelvin ma wuod Gem Nyasaye. Iparna nyaka Shadrack. Parna Teacher Eunice kama entieno gi jaode ma wuod Alego. Chung' kodgi Nyasaye. Apako Nyasaye maduong'. Chung'na. Gorwa. Chief Apostle. Tichak ichung'na ga Ayubu ma wuod Nyakach. Nyasaye chung'na gi kanisa mar The Finished Work at Calvary. E Kenya mangima. Apako Nyasaye nikech isetimo. E nying Yesu Kristo ja Nazareth. Kidwarowa, kata idwa ni igona simu, kata idwa biro e kanisa, ma en namba ma kigoyo tiyuda. 07 400 87 57 5 anwoyo 07 400 87 57 5 kigo nambano tiyuda ayalo kibira Olympic stage go nambano mondo akawi bi e kanisa mondo wawuo kodi e chandruok ma intie Nyasaye nyalo aseneno ji mang'eny motime neno bi abia kijachir ni chokruok ma jatich Nyasaye ntiego kibira kanyo kadhiye to gik madongo dhi timre na kata iya kanye doesn't matter ji biro ma kuonde mopogore ibe kibiro tibiro neno ng'wono ma wuoyeni Nyasachwa ka keli to keli ka otayi e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Shalom, shalom, shalom.